Ago Nyasaye maduong' moloyo kamano. Johera mag wuora wachako waromo kendo odiochieng' machielo ma Nyasaye momedowa ok kuom herowa to kuom ng'wono kod hera mar Jehova Nyasaye. Ang'eyo nu ang'ere nikech imathoth wasetudorego, moko be wasewuoyogo kokalo simbe mag ong'we yamo ma wasetudorego, kendo ji mathoth oseyudo konyruok kokalo, kendo ji mathoth osewacho noyudo gweth kokalo kuom injili ma wayudo kokalo e duond nyaka TV mar Lolwe. Amor kodu nikech ka ung'iyo Lolwe ok wanyal chopo n'oganda duto machiegni ma warom kodi wang' wang', to wanyalo chopo nikech in kod TV set e odi, to yie na mana matin mondo itiyo mana Lolwe TV godiochieng' mar tich ariyo kinyi saa 12 ni e gweth mokinyi ni mondo ichak gwedhori gokinyi. Nyo wasewuoyo ka wawacho ni dhano luokore gi pi, to chuny dhano iluoko kod wach Jehova Nyasaye. Sama idhi chako odiochieng', luok chunyi mondo chunyi obed maber, mondo kidonjo odiochieng' tidonjo odiochieng' gi gweth maber mar Jehova Nyasaye. Gon Nyasaye maduong' moloyo kamano. Kata ka kamano to ang' napar ni apara nyinga nikech ji moko nitie ma kawuono ya ka giyawo TV gi e odiochieng' mokwongo. Nyinga en Bishop Stephen Otieno Ojwang', awuod uge Nyauholo, tadak e dala mar Gim. Nyasaye mondo gwedhu. Ago Nyasaye maduong' moloyo kamano. En odira ma wasebet ka wakesha. Wuod Nyasaye nosegur tich abich, nosegur Jehova Nyasaye Golgotha, kendo Wuod Nyasaye osechier kawuono. Wuod Nyasaye osechier. Kendo koro wadwa donjo e wach Jehova Nyasaye ka thor wach modhi wuoye maduong' en chier. Ang'o momiyo wadhi wuoyo e wach chier? Ji mathoth osebedo ka paro ni onge geno mar duogo bedo mangima kendo. Ji mathoth osebedo ka paro ni gik matimore nigo ok nyal rumo michak iduogi bed ngima maber kendo. Nitie geno. Nikech gima miyo isando Wuod Nyasaye en nikech Wuod Nyasaye wacho ni nitie chier bang' tho. Chier nitie bang' tho. Chier nitie mar chako duogo bedo gi ngima kendo. Owadwa nyaminwa, chier nitie. Tiende ni gima rach mosetimore nino nyalo lokore machak duog bed maber kendo. Ma emokela omiyo abiro e mbele ni kawuono mondo awuo kodi, mondo anyisi ni nitie geno. Nitie geno ni ngimani nyalo chako duogo e kendo. Kata bang' ka iparo ni isetuo, ma isetho, ma wecheni oserumo chuth. Owadwa nyaminwa, ni isetuo, misegolo fedha ni gi dhahabu ni, gik matin manyo ingo, isetiyogo duto, moserumo te. Nitie geno ni ngimani nyalo chako duogo kendo, ma gik manyi itiyogo ka, Nyasaye nyalo chierogi, ma gichak giduog kendo, kaka nochiero na Ayubu, mochako duogo na Ayubu mwandoge, mane noserumo, mochako duogo nyading'eny kendo. Ma emomiyo abiro e mbele ni kawuono, ni miya time mana matin kende, mondo walalre kodi. Wadwa wuoyo kodi e Mathayo 23, 27 ema wadwa wuoye kodi. Kwan matindo to en adi? Wadwa wuoye Mathayo 27, kwan matindo en 40 wadwa chaka 39 kodi. Wadhi step by step nyathi Nyasaye. Nyikwa Ramogi Ajwang', wadwa ni mondo wawuo e ndiko to wawinjore, mondo wane ka gima nosetimore matek cha ok nyal chako duogo bedo maber kendo. Kwachake 39, wiye malo wacho ni ogur Yesu e msalaba. Nosegur Yesu. Ka joma nyoguro Yesu nosebedo gi geno ni onge gisetieko wach mar Wuod Nyasaye chuth. Ne ging'eyo ni gitiekore kod Yesu. 39 wacho, joma ne kadho kanyo nojaro Yesu motwenyo umgi kendo wachone niya, in mane iwacho ni ibiro
muko hekalu mi ichak iger bang' ndalo adek, koro resri ane ilor ia e msalaba ka in wuod Nyasaye adieri. Haleluya. Dhano man kod chuny kod ringruok mar piny wacho ni wuod Nyasaye, ni in mani wacho ne hekalu mane Yesu dhi muko ne en chuny. Hekalu mane Yesu dhi muko ne en chuny. Mane ogure msalaba ma otho, ti odiechieng' mar adek nochako gerore mochako duogo mangima kendo. Haleluya. Mani e hekalu ma Yesu ne wuoye ni dhi muki tigero bang' ndalo adek. Nikech bang' ndalo adek, odiechieng' mar adek, kata odoko ni nong'iel thuond kite madongo e dho bur kama noikie Yesu, to malaika mar Jehova Nyasaye nowuok e polo mobiro mong'ielo kidi ma Yesu ochako owuok e bur modhi kod jopuonjre ne Galili. Joma ne ok ong'eyo ni Yesu en wuod Nyasaye adier, ka gikalo to gijare to giwacho ni ne iwacho ni biro muko hekalu miger gi ndalo adek, koro chunga ne mondo iwuogi e msalaba. Haleluya. Kamano bende e kaka jodolo madongo gi jopuonj chik kod jodongo oganda nochare kawacho niya, noreso jomoko to en koro dak oresre. Donge en e ruodh Israel? Koro mondo olor ane oa e msalaba eka wayie kuome. Osebedo ka ogeno kuom Nyasaye, koro Nyasaye mondo orese ane kohere, nikech nowacho ni en wuod Nyasaye. Jomecho mane ogur kode bende noyanye mana kamano. Haleluya. Ji osejaro Yesu, ji osenyiero Yesu, ji oseng'ulo kuom Yesu olawo, ka giwacho ni ok en wuod Nyasaye adier. Magi gin non-believers, gin jomoko yie ni Yesu en wuod Nyasaye adier. Jomoko yie ng'eng'. Ne in milamo Nyasaye kendo mitiyo ni Jehova Nyasaye, sik kitiyo ni Jehova Nyasaye. Sik ka in kod geno ni gik mabeyo biro chako timore e ngimani kendo. Kata dhano nyieri, kata dhano wacho ni in to in gang'o, kata gik mabeyo ok timre ni kuom sani, to bed kod geno ni kinde matin mabiro ngimani biro lokore, gik mabeyo biro nikech wuod Nyasaye osethonwa e msalaba, kobiro kowacho norumo duto, motieko chandruok kod gik maricho mane timore e ngimawa. Otieko duto mifwadhi, otieko duto tuoche, otieko duto ke msalaba. Joma ne jare nok ong'eyo, to nikech en to nong'eyo ni en wuod Nyasaye adier, kendo jopuonjre ne oseng'eyo ni ma to wuod Nyasaye adier, ne en kod yie kod geno ni on the third day, odiechieng' mar adek, obiro chier koa kuom joma otho. Tiende ni Yesu biro locho. Yesu oselocho. Oselochonwa, oselocho ni ng'at moro amora yote man kod chandruok. Osebiro kendo oselocho ni kanisa. Haleluya. Kare 45 piny duto notimo mudho chakre sa 6 nyaka sa 9, nikech wuod Nyasaye nogure msalaba sa 6. Kendo kar sa 9 no, Yesu nokok matek ne wuod Nyasaye olocho e msalaba kochakore sa 6 nyaka sa 9 koliero to pod chunye nitie. Haleluya. Kwa muda tu, chandruok matin tu oseloi. Haleluya. Chandruok matin tu, gima chunyi neno en mana madho sum tho. Ang' ma pod atime piny. Yesu to riyo e msalaba kochakore sa 6 nyaka sa 9 ka chunye pod nitie, kendo pod ogwedho piny, pod olamo ni jomoyie. Sa 9. Kendo kar sa 9, Yesu nokok matek
niya Eloi Eloi lama sabakthani, tiende ni Nyasacha Nyasacha iweya nang'o. Jomoko mane ochung' kanyo nowinjo wechego mowacho niya, ng'atni luongo Elija. To ng'at achiel kuomgi noringo piyo piyo mokawo sipanj onyumo e kong andwayo, eka nochwowo sipanjno e dho odundu motero e dho Yesu gi odunduno mondo onyodhi. Jomoko to nowacho niya, weuru ane ka Elija biro rese. To Yesu nochako kok matek, eka noweyo chunye. Haleluya. Owuok ma otho. Gik moko duto mane timore, ajara duto mane timore, kijaro wuod Nyasaye, gik mane timore ne duto noneno. For 3 hours. Chuny wuod Nyasaye pod nitie, kendo wang'e pod neno. Chopo so chiko e wang'e tir. Wuod Nyasaye okok matek kawacho niya, Nyasacha Nyasacha iweya nang'o. Ket mane the time makoro loch mar piny gi polo lor. Kech iloko nwa tho mar Yesu ton kech wan. Kech wan emo biro lo tieko richowa. Wan emo biro konyowa. Wan ema Yesu biro konyowa. Nikech obiro tho oyie wito ngimane nikech richowa. To in ang'ono ma inyalo timo mondo igongo Yesu erokamano kuom tho ma wuod Nyasaye osetho nikech wachni. Ang'o inyalo timo? En mana mor kod celebration chiemo tu. Ka joma chandore bende naluora ni to kinyal dewogi ni celebrate Pasaka. I celebrate Pasaka to nitie ng'at moro jirani mok nyal celebrate Pasaka. To wuod Nyasaye oseyie mokawo ngimane, ma ngimane olal nono nikech wach in kod an. Koro wadhi chamo ngima musiko nyaka chieng'. Nikech Yesu oseyawo yo. Kemomiyo wacho ne Johana 14, adhi mondo alosnu kar dak. Adhi mondo alosnu kar dak. Yesu oseyie dhi telo mbelewa. To be modhi ni iluwe. Yesu otelo. Winjo ka ji moko wer no telo taluwo bang'e. Telo taluwo bang'e. Yesu otelo taluwo bang'e. Be iluwo bang' Yesu? Koseluwo mana dhogi gi olo wer nikech ng'ato kwano. Haleluya. Ka en adier ni luwo bang' Yesu, to di timo gik manyisore ni luwo bang' Yesu adier. Di chung motegno iyalo injili. Kech sani e sama dhano dwaro injili. Kanisni dalawa ma Nairobi kani olor. Dala ma Nakuru kanisni olor. Machakos kanisni olor. Kiambu kanisni olor. Kajiado kanisni olor. Dhano dwaro wach Jehova Nyasaye. Sani e sama koro idware wach Nyasaye. Sani e sama koro idware wach Yesu Kristo od Nyasaye. Emomiyo Yesu wachonwa Isaya 55 kod matin 6, dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie. Ma e kinde ma koro nyaka idwar Ruoth Nyasaye. Kech kinde biro ma ok wanachak wayud weche mag Jehova Nyasaye gi. Kech kinde biro ma ok anine ng'ama chalo koda an wuod ojwang' kabiro e mbeleni e nyakalondo kata e TV kama mondo ayalni wach Jehova Nyasaye. Kama thuolo ni otami, nyaminwa wadwa onge kama ibiro chak iyudie thuolo machielo. Mani e sa ma dwarie wach Jehova Nyasaye mondo Nyasaye mar nditi okonyi. Nikech Yesu osetho to odhi kod richowa duto, odhi gi chandruogewa duto. Onge ng'ama ochwe pinyni ni mondo chandre. Nyasaye ok okelowa for problem, chandruok, tabu. Nyasaye okelowa ni wabinj maber. Nyasaye okelowa mondo wawinj maber. To nitie joma ng'ama rach osedonjo e chunygi ma ok nyal dwaro ni jowetegi mondo winj maber. Ng'ato ka ng'ato nyaka mak lwet nyawadgi. Ng'ama ni kod nyalo nyaka imak lwet nyawadu mondo inyise kama chielo monyalo konyore. In kiseyudo ber, to ber ni nomna mari kendi. Yesu to oseyie tho nikech in kod an. Yesu dako wacho wawere kod jogi nikech jogi joma tima timbe marichogi.
Jona woda mtai ko ore dala mar Nineve mondo dhi oter wach to oseng'iyo moneno richo nikech en dhano oneno richo jo Nineve owacho nano kadhi Nineve adhi Tashish mondo but kuro mondo joko chandre ke Nyasaye en Nyasaye ma jang'wono owuoyo gi Nyasaye owacho ni Nyasaye in Nyasaye ma jang'wono ing'wono ni ji seche duto abiro dhi tatero wach to jo Nineve wuondore nolokore to matin to kendi chako ing'wono nigi. Hallelujah. Jona woda mistai wayo dhi Nineve no dhi Tashish mondo dhi obut Nyasaye timo hono motimo kaka dwaro mopoko chieri dhorech to en mana idho wath Nineve. Tiende ni injili mar Jehova Nyasaye nyaka chop kama idwaro ni mondo timre nade ni nyaka chopie. Koro in kiwinjo ni neno ni nyalo kawo gik mwawacho mondo itigo kawo gik mwawacho mondo itigo to gima duong' kik iged kuoma. Ged kuom Jehova Nyasaye. Winj wach Jehova Nyasaye to ti kod gima jonabi kaachiel kod joyalo mag Jehova Nyasaye yalo to wachoni. Mae momiyo Dema kawacho ni Abraham ka girome polo na Abraham kwarwa or Lazaro oluthi lwete pi mondo bi owire lewa kech winjo ma lewa wang'. To Abraham owachone ni nitie mtaro maduong' e kindwa kodi. Ok inyal kalo miti chop loka machielo ma wanitieni. Wabe ok wanyal kalo miti wachop loka machielo ma initieno. To wacho niya, kara or Abraham Lazaro odhi e piny, odhi okwero wetena. Idhi kwero weteni to an godo jwang'an kasewachoni ni lokri mondo iwe richo. Awachoni ni lokri we chode. Awachoni ni lokri we nyiego. Awachoni ni lokri we timbeni maricho. Kech Yesu osegure msalaba, Yesu osechier. Irito ni ng'ano mabiro biro wachoni. Kana wachoni to kinyal winjo. Ng'ami dwaro ni mondo biro wachoni. Donge an mose ora man wang'o thuolo e Lolwe TV ka mondo awachni ni Yesu osechier. Lok timbeni maricho. Johana ywak koke thim. Johana dek. Ni joma yore gi richo lokuru yore maricho go nikech piny ruodh polo chiegni. Kokmani esa miki winjo wach tipodhi chongi ilokri iywag ni Nyasaye mondo Nyasaye okonyi mondo idhi cham ngima mosiko manyaka chieng'. Abraham wachone ni joma nie piny ok nyal winjo wan kech ging'eyo ne wasetho. Ok ginyal winjo jomotho. Ka joyalo manie piny yalo nigi to ok ginyal winjo. To koro an giwinj nade ng'ama ging'eyo ne osetho. Ok ginyal. Koro ka wan kodi e piny to miwa thuolo mar wachoni mondo iwinj wachni. Ka in Homa Bay, ka in Migori, ka in Mombasa, ng'eyo ni wechegi kidhi kata e YouTube tibiro yudogi. Kata in mana Amerika, kata in mana kure ibiro winjo wachni. Kiyie tiyo kod weche mawawachogi to tigo. To kotami nyaminwa kata wadwa to we. Kotami we. To kadi winj mitigo to tigo sani. Maesa. Kichan kod thuolo mana matin mar wachoni. Ni lokri ni piny ruodh polo chiegni. Yesu osetelo dhi losonwa kadak. Owacho. To kada ni okamano to dukora asenyisou. Kitadhi mondo alosnu kadak. To kasedhi ma losonu kadak anaduog omu. Yesu kaduogo omi obiro omo jomowal, joma nyose yie ni en wuod Nyasaye adier. Ok obibiro to kwanyo jo club. Hey. Yesu ok obibiro e club to kawo ji kuno. Yesu ok obibiro e ba no dhi kawo ji e ba. Yesu biro jowate ule kata mane kanisa nitie joma Yesu biro weyo. To wachin kobiro obiro kawo ji moko tere e lwete koracham to moko tere e lwete korachich. Okawo rombo tere e lwete korachich to dieko tere e lwete koracham. To kochopo sa to wacho ni un ne uriwore koda ka an e chandruok. Sama nadwaro pi ne umiya. Ka notweya ne unena e jela. Ka natuo ne ubiro e osiptal. To un dhiuru un joma okia Nyasaye. Koro ng'iane tibiro bedo lwedo makon man. Seche moko biro nwango ka in jadolo e kanisa
titeri e lwedo ma koracham. Seche moko biro nwang'o ka in tajiri kabisa, in ng'ama duong' kabisa, in ng'ama ji oluoro e piny, in president, in ng'ama ji oluoro, ng'ama dhano mang'eny luwo, to Yesu ok bi kwani ka dhano. Yesu biro duoke e lwete koracham. Yie mondo iti lokri. Kornelio kidhi tis to owachne ni timbeni mag ng'wono osechopo e mbele Jehova Nyasaye. Timbeni mag ng'wono ema Jehova Nyasaye oneno. Ezekia kikonyo, Ezekia wacho ni parie kaka setiyoni mobidhore modimbore, kaka sewuoth nyimi gadier. Wuoth miwuothogo e nyim Jehova Nyasaye gadier ema Nyasaye chieng' ma Yesu biro to Yesu biro ng'iyo, obiro wacho ni in nyiwuotho gadier dhi e lweta korachwich, in nyiwuotho gi miganga gi mibadhi dhi e lweta koracham. Seche moko nyo in mana archbishop to nyiwuotho gi miganga dhi e lweta koracham. Seche moko nyo in mana pope nyiwuotho gi miganga dhi e lweta koracham. Seche moko nyo ina ng'ama tin kanisa kabisa kanisa, nyo in ng'ama gocho podho mana bet mana e floor mar kanisa, nyo ok nyal kete kombe mamalo dhi e lweta korachwich. Koro ng'ama duong' cha biro bedo kod nyiego kang'iyo ni yawa ere kaka wuod ojwang'ni nyathia kanisa ni ere kaka en duoge e lweto korachwich, to an ng'ama nyo yalo injili, an ng'ama nyo mi sadaka maduong', an ng'ama nyo kod account madongo e bank, an ng'ama nyo nigi pesa, an ng'ama nyo jogi luwo ka werne itera e lwedo koracham. Ne tich mitiyono ema biro teri e lwedo korachwich. Kawacho ni jo pesa joma dongo duto biro dhi e lwedo korachwich koracham, moko nitie machalo Kornelio mibiro tere e lwedo korachwich. To in mi value mana gima in go, titamri value chwech mar Jehova Nyasaye koracham. Kai titero jo koracham e mach mok tho, titero jo korachwich e ngima mosiko manyaka chieng'. Koro samo moko kuomwa biro wacho ei tang'ono mane watimo ni Yesu, nikech Yesu to be nokwane wang'. To Yesu wacho ni niya, ni mana ng'wono manyochi timo ni ng'ama nyo chandore cha emomiyo nyi konya. Sama nyi konyo ng'ama nyo chandore cha, nyi konya. In daktari, sama nyi chiedho ng'ama nyoro tuo cha kan kod shida, nyi chiedhe makata pesa nyoko golo, in nyi konya, an ema nyi chiedha. In ng'ama tiyo e prison, sama nyi itiyo ni ng'at manyo kele twech kanyo, nikech moko be ang'eyo ni no kel ka onge kata ketho, ni ng'iye gwang' mamuol, ni itiyo ne kadhano, moko be nyo nigi ketho, to nyi itiyo ni mimiyo thuolo mar lokruok, nikech iwacho ni prison en kama idhi rekebisha e tabia mag ji. Nyi mi ng'ato thuolo mar lokruok, ne mano nyi miyo Yesu, nyi loko mna Yesu. Koro ka emibiro kwani ni in iteri e lwedo korachwich. To askar machielo mane ok otiyo maber, mane frustrate ji chand, en ibiro kawe itere e lwedo koracham. Hallelujah. Mani e kaka itiyo ni Yesu. To kok itiyo ni Yesu gi chuny mobidhore modimbore, to ok ibi winjo maber. Kare 51 gi kanyono no wadog chien matin 48. To ng'at achiel kuomgi noringo piyo. Jomoko to nowacho niya, weuru wane ka Elija biro rese. To Yesu nochako kok matek, eka noweyo chunye owuok. Gi kanyono nanga mane ogeng'o kama ler mar hekalu noriedore diere ariyo chakre malo nyaka piny noyiengni kendo lwendni nobarore, liete bende noyawore, kendo jo Nyasaye mang'eny mane osetho nochier. Bang' chier Yesu jogo nowuok e lietegi modhi Jerusalem, dala maler mi ji mathoth onenogi kuno. Hallelujah. Gik mane osetimore chon maricho e ngimani,
kidwogo ir Yesu to biro rumo. Kech nitie gik moko matimore ngimani kawuono kata ngimana kawuono mane okalo kowuok kuom kwerewa. Nitie kuong ma wan go kawuono ma ok gin kuongwa wawegi. Kech ndiko wacho ni wuone kwere ochamo olemo to nyithinde meleke gi tho. Ne kato Yesu biro wacho e Jorumi 8 nukoro onge kuom ng'atno man kuom Kristo Yesu. Nikech weche mag chik mane kelo richo kod tho manene mag Musa, ka Yesu Kristo biro to duogonwa geno, ogolo chike mag Musa mane kelo richo kod tho, to miyo wa chike makelo ngima mosiko manyaka chieng'. Koro kuomi onge kuom. Kech timbe machon mane kweru otimo nyalo chier kuomi kawuono. Mae momiyo wawuoye chier. Timbe machon mane dau otimo, nyiego mane dau nugo, mane okone nyithi nyieke kadhi nyime maber, gigi nyalo chier kuomi kawuono. Ma gigi chak chando ngima nyithindi kawuono. To wache ni ka in kuom Kristo Yesu to gik machon kando koro timore nadi orumo. Nyiego mane mama nigo chon nyalo biro chako kinde no mama nino osetho kata gini 30 mokalo, to nyiego cha nyalo chier kuomi. Sami se dhie odi nyaminwa, sami se kendo wadwa, to nyiego cha ochier kuomi, chako duogo lui kendo. Koro in ma nyiego no chandi. Koro inonri maber mondo ing'e ni kidwa dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng' to nyaki go chongi piny mbele Yesu Kristo mondo kuong machon mag kwari kod dau gi mamau gi wuonu orumo dhi. Tidong thuolo ibed kiumbe manyien madhi mogeno ni dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Ago Nyasaye maduong' ero moloyo kamano. Maduong' thuolo ma an go adwa ni mondo umia thuolo go mos. Nowadwa Moses Olo be nowito nyathine kendo ago ni jo kanisa Kaloleni ero kamano kuom tich matek mane gitiyo magi hakikisha ni Moses koro biro kowo nyathine. Goyo mos bende nowadwa Ochieng' kuom tuo mar min ode Nyalego. Bende Nyasaye ang'eyo ni Nyasaye matimo ni joge maber dhi timone maber. Goyo bende mos ni jowa ma jo Kisumu City Diocese kokalo kuom Bishop Olema kuom tho mar owadwa Paul mibi yike piny Kanyada tarik 11. Gibende ka ubro wuok e wik mwachiko ni ka mawantie ni ka udhi Kanyada, Nyasaye otelnu, otimnu maber, olochnu mondo utim kopo maber, Nyasaye oyudu duong'. Moloyo to Archbishop marwa Julius Owiti no komo, Nyasaye ogwedhi. Pasaka ni mani isechamo ni ang'eyo nokelo ngima maber e ngimani. Goloni weche matek achiedh nadi madibedi e ngimani jadolo. Kaachiel kod Assistant Archbishop Peter Wawon Moro, Nyasaye ogwedhi jaduong', landi injili maber. Assistant Archbishop Meshakuno Juang, Nyasaye ogwedhu ulandi injili gung'wono maber mondo Nyasaye to maber. An Bishop Stephen Otieno Juang awoduge nyawuolo, walam Jehova Nyasaye. Nditi mar lemo jaduong' mar ndalo rieko chieng' maler Lwanda. Aseyie ni ber emomiyo abiro mbele ni kawuono ni imiya ng'wono machungo Kristo mokaneno rachwany. Okaber maloyo gandago mamoko iseluongo kendo moko nie mochari. Okaber maloyo gandago mamoko nie ute mag chieth mok nyal chungo malo. Okaber maloyo gandago mamoko nie jela mok nyal wuok oko ya Nyasaye. Miya thuolo kendo miya teko mar donjo e Lolwe TV kama mondo ayal injili ni. Alamo jaduong' mar ndalo kakwayi ni lamnwa waduto ya Nyasaye jodolo magi mag piny. Piny omer ya jadolo lamnu piny mangima ruodha. Achien okelo tuo mar iluongo ni corona kendo koro tuo ni kedo kod oganda yore chung ya Nyasaye. Piny olor ma ok nyal wuok e point A kipo dhi point B. Nyasaye timnwa maber, ikelnwa chang mapiyo ya jadolo, ikelu ng'wono ya ruodha, itiek tuoni, dhano chako dogi e tijegi kendo, kech kayo nyithindo, kech kayo jodongo, nyithindo moko bende piny oloro ni kanie skul kapod timo penj. Cha ilamnegi, iritgi jaduong' mar ndalo. Akwayi ya jadolo, sami biro timo limbe, ang'e ni jalimbe, timie limbe dala mar Lolwe TV ka, lamnie nyi vijana mapod tindo mane TV ka, lamnie jotelo duto motelo nigi e TV ka ya jadolo, lamni nyiri kod owete ya Nyasaye, lamnigi machal ruodha, ting'gi
malo e weche matek magin godo e ngimagi, kech nitie changamoto ma ng'ato ka ng'ato kale e ruodha kata ka en e tich. Ang'eyo ni nitie gik ma gikale e ruodha, tim ne ng'ato ka ng'ato maber kaka owinjore. An bende akwayi e ruodha, an dhano anyalo kier kama kier e ruodha, igola iduoka iyo. Nyasaye ma jang'wono chieng' maler, wana mar agabo lamonwa duto Nyasaye timo maber ni musanda Holy Ghost Church of East Africa. Abiro goni niero kamano. Sayo tim maber, iritwa gi ng'wononi e Yesu Kristo Ruoth. Amen. Awachonu an Bishop Stephen Otieno Jwang, aleme dala mar Kaloleni, kendo ane musanda Holy Ghost Church of East Africa. Nyasaye ma jang'wono mondo timnu maber kendo oritu gu ng'wonone, korito u maber ma wachak waromo kendo tich ariyo mabiro e Lolwe TV ka wabiro go ne nero kamano. Nyasaye oritu, timnu maber, ero kamano.